Piny owacho goyo chapa komiti moting'o ji 13 mondo onon gope mag NHIF mana ndalo matin bang' jatend piny yiero jatend migawo mar thieth manyien Aden Bare Duale. Ma kata kamano biro mana dwe achiel bang' jatend piny yango ni gibiro chako chulo gope mag NHIF mantie piny ne $10,000,000. Motelo ne ma bende ne oseyier komiti ma kata bed ni report margi ne ok oket ayanga, ne oyango ni gope mag NHIF romo $30,000,000,000. Kaka ripota marwa weche mag thieth Judith Omondi lero, Aden Duale odiochieng' ma kawuono singo kedo kod jogo moyango kaka cartels ma okonino duono kumba mar thieth mar NHIF. Lokruok manyien gi chike manyien. E thuolo mar higni 3 jotelo 3 e migawoni mar thieth duto mabiro gi singo maggi. Motelo ne telo mar Kenya Kwanza, jatend piny William Ruto ne olieko ni nitie achudhe ma jomibadhi mane odendo kaka cartels mane yako kuma mar thieth mar NHIF. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Kamoro jatelo ni poko yudo jotelo mag migawo mar thieth matieko kora ma okoni ne oyudo kado duto mag NHIF. Pokoro mojuma nyaka ne Aden Bare Duale yanga kaka jatelo manyien mar migawo ni. Kata kamano piny owacho sego chapa nyinge mag ji mag jokanyo mar komiti mabiro nono gope mag NHIF. Jakom mar komiti ni en James Masiroje, ka jalupne to en Ann Wamae. It will be the end of corruption. I will face cartels. I have full mandate from the president as a national priority, not personal interest. So those who have personal interest, I think they better come to their senses, and before Tuesday, they make a decision, either to work for the national interest of the country or to work for personal interest. If you are working for personal interest, then you have no space in Afya House. Komiti ni omiting marango gope mag NHIF chakre dwe mar 7 higa mar 2022 nyaka dwe mar 9 higa 2024. Bende owinjo gi yang ka bende gope gi gin adieri kaachiel gi keto tenge ma ok gin adieri. Ibiro chwalo paro ne migawo mar thieth e wilaya ma ibiro tigo e chulo gopego. Motelo ne komiti ma ochuog sani, higa ma okalo bende ne ochuog komiti machielo mane otelie kod manen jagoro ma ongirore migawo mar thieth Harry Kimtai mane ogolo report mare kata bed ni ne ok okete ayanga. Komiti ni e ripodgi ne oyango ni gope mag NHIF romo $30,000,000,000. Chak higa ni nyaka dwe makoro rumoni, ute thieth mag ji giwegi ne ong'anyo chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Ng'anyo mane omiyo jatend piny William Ruto go bade piny kendo lando ni chudo ne dhi nyime ka mokwongo ne gin mag osiptende mabandho matin ne $10,000,000. Penjo en ni kara sirkal ne otiyo kod report mane e ng'eyo jogo ma owinjo chul. Juma ma okalo, Dean Kopere kokalo kuom jadolo maduong' e Diocese ma Nairobi Philip Anyolo ne obwogo ni osiptende gi biro ng'anyo poni ok ochul gi gopegi ma hawo $7,000,000,000. If they don't pay, there will be a shutdown, and you will know that the church, as it were, it has a bigger percentage of medical services to help the government and to help the people of Kenya in matters health as such. Chudo kata kamano gikoni ne ochakore kor jumano. Kara laimane ma itiyogo e chulo gi gopegi. Tich ariyo jatelo manyien mar migawo mar thieth Aden Duale ka ofisa yanga ka sani to jo Kenya rito yudo duoko e moko kuom weche mamulo chudo kod gopego. Judith Omondi, Ramogi TV.